mondo migi thuolo mar gwelo Jerry. Mokwongo adwa wacho ni gwelo mar political parties e Kenya kaendi en a mechanism mar gima anya wacho ni iduoko ne erokamano joma osebedo ka support party or joma oketore of position themselves as sycophants, whether their party leader timo marach kata timo maber to en ochung' kode. Inyiso gi ni gichikre, ok gipenj ni nango, gipenjo ni achikra makalo kanye. Achikra komano. Yes. But mane koro gima dwa wacho ni political parties e Kenya kaendi ok gin nitie gimiluongo ni the philosophical foundations of a political party. They have ogiongo philosophical foundation noero. Okinyal penjo gini what they stand for. They will not tell you what they stand for. No political party in Kenya will tell you. And even some of those people mobedo nominated kanyoendo. Gina sycophants. What criteria mane political parties otiyo godo? Okana member of political party mo puodho oro gwelo jogo eko, but okabiwo e party na, but aboka list noero as a general. Like koro kaka kinyiyo ODM, kaka understand architect mar constitution wa en ni nominations onego bed reserved for joma waluongo ni joma are tam madwa tiyo godo gi dholuo tama, but those people from the minority, particularly joma miyo. Nekech mane kendo kanye kuma penjo mi penjo chande ae mar two-third gender rule. Kowuok ko joma miyo kaero tiyo gi wach no ero nekech oka believe in it. Kowuok ko ma joma miyo the youth. I believe ni youth onego chung malo mondo o fight for their space. Okonego read to be handed opportunities on a silver platter just because ni ina youth. Nothing of that sort. But kamane kaka chik mar nomination dwaro. But kinyiyo nominations go ekok, wakao ng'ato kaka John Mbadi. En ng'ama miyo. Oken miyo do kata oken kata koken ng'ama miyo oken youth to ODM otemo gwenyo joma miyo moko bende giketo kanye kin jogo magidhi walo kata gichalo gwelo mar e od bura kacha. Evaluate aspirants make ODM ok gi meet two-third gender rule. What that therefore means in nomination onego gi prioritize balancing nieri